Nyakora Mugiajwanga dakika ina parko dabirio tok sadek marokinyi kamoro mora ma intiere okinyi makawuono machiegni e twak maro e cheno mar mbako romo okinyi makawuono kama ntiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi mar mondo mi wago mbaka ahinya nyato e kinde gi ma jopuonjre donjo e mbalariany jopuonjre manotimo penj margi mano mar KCSE mar higa mokalo mago manoyudo maxi ma oromo kata oyango ni gibro bedo ka gidhi e mbalariany mopogore opogore gisechako donjo e skunde mopogore opogore kata kamano gisani mamoko kuomgi dhi mbele kod donjo e skul nitiere mago mosedonjo to nitiere mago mabro bedo ka riwore kod mbalariany kochakore tarik 1 dwe mar 9 higani. En ang'o marito gi e mbalariany kacha te kinde magi donjo e mbalariany nyalo bedo ni expectations magi en mage to gin ang'o giri manyalo bedo ni jonyuol onyiso gi ni kik gitim to mago mong'is gi ni gitim magi bo bedo ka gikete maino margi to ang'eyo ni kinde mathoth jogo mawuok e kwa secondary school kadhi e mbalariany kata university gin jogo ma wanyalo wacho ni pod gin rawere kata nyithindo ma wanyalo wacho ni yes gisechopo higni 18 kata wanyalo wacho ni pod hikgi ne piny matene ni moko kuomgi pok ochopo kata higni 21 23 kanyo kata kamano ang'o marito gi kuonde tiegruok mamalo mbalariany mopogore opogore mamoko kuomgi oseriwore godo kata mamago marito riwore kod mbalariany mopogore opogore omiyo Nyakora Mugiajwanga okinyi makawuono kapok anyisi welo mantiere godo imbe ndarwaki ni machiegni e twak mar okinyi makawuono bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ mana kasenyisi okinyi makawuono antiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi moko kuomgi dhi mbele kod somgi e mbalariany mopogore opogore moko kuomgi to gin freshers kata first years e mbalariany mopogore opogore yiena mar mondo mi arwak gi studio marwa achiel kachiel okinyi makawuono achak kod Valentine Owira machiegni to okinyi makawuono kinyalo mana fulrenwa matut bende ngiswa ni isomo e mbalariany mane to ine hiki maradi. Kamano Joyce ani luonga na Owira Valentine. I would not Kanyamkago Uiri constituency kuma mak na mita hai kocha gisani to kan Pwani University anytime anyalo tieko school so ya wan jok ma exit mondo agoyo kamano kuom yo wathuolo wabire Ramogi wago thuolo I've come from all the way from Mombasa nyaka Nairobi kae nikech thuolo mimiya I don't take it for granted. Tinyalo mana ngiswa ni itimo course mane? Aja puonj to an gi expectation bang' tieko puonj adana chak kendo degree na machielo chunya gombo ga bedo lawyer at the same time ahero siasa koro am multitask machiegni to okinyi makawuono wendo machielo mantiere godo Nyakora Mugiajwanga antiere kae kod Steven Odongo Andele. Steven oyawre papen mari chio nade en bende nyalo ngiswa mbalariany miwuoke course mitimo gi higa ma intiere. Okay, erokamano Joyce kuom rwaka e studio ka amor mar bedo kodi mana kaka isewacho nyinga en Stephen Odongo ja Rongo e ward moro ni North Kamagambo to ane mbalariany miluongo ni St Paul's mayudore Kiambu main campus en Kiambu ane higa mar 4 kendo atimo puonj mar jogo man gi ng'ol kata muofni machiegni to okinyi makawuono kauna ntiere kod jopuonj ariyo e studio ka en gino makare ni jopuonje be iwacho ga ni kinde mathoth gin jogo ma wigi otimo jere gin jogo mariek ginyalo konyowa e somo paro mariek ni ang'o marito jopuonjre madonjo e first years e kuonde tiegruok mopogore opogore. Nyakora Mugiajwanga bende antiere kae kod jopuonjre ma ok eka donjo e mbalariany e tielo mokwongo kata gin first years e mbalariany mopogore opogore achak kod Kick Stacy oyawre chiu nade inyalo mana ngiso inyalo mana imbe ni nyalo pakri inyiso ni Kick Stacy en ng'ati somo mbalariany mane to course mane mitimo kaka jal manitiere tiegruok e hike mokwongo machiegni. Erokamano Joyce an Kick Stacy Ojwanga Mondi aka japuonjre mokwongo e University of Nairobi mai kamara Kongo to atimo course mar journalism and mass communications imbe dwa bedo jafwambo adwa bedo jafwambo machiegni to okinyi makawuono. Nyakora Mugiajwanga mana kiseneno mano e first year mokwongo mantiere godo e studio okinyi makawuono wendo machielo bende antiere kae kod Jennifer Anyango Ochieng. Jennifer papen mari machiegni bende nyalo mana fulrenwa. Erokamano Joyce kuom rakowa nyinga en Jennifer Anyango ane anya Asembo Kakia
to adhi donjo e Jomo Kenyatta University. Ane first year to adhi timo course ma Bachelor of Arts in Development Studies. Aero kama na yenye tuwako Okinyi makawuono. Kwa ramogeja mana kiseneno magi ya wuto nagi kachiel kod nyo nagi mantiere gode studio Okinyi makawuono. Wendo machielo mano Cindy Atieno mabende njapuonjre e mbalariany mano mar UON obobedo ka oriwore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak mar adana chak kodi Owira Valentine. Wang'eyo ni sani koro jopuonjre mago mane o qualify mar donjo e campus kata e kuonde tiegruok mopogore opogore. Sani koro gisechako donjo e mbalariany. Nitiere mago mane oseriwore, nitiere mago mari to donjo dwe manyien. Wang'ene mana juma manyien tarik 1 dwe mar 9 mano mahigani. Kata kamane kinde ma koro gidonje mbalariany. Nyalo wacho ni ang'o marito gi mbalariany kacha in kaka jal mosesomo kuom higni 4 koro. Erokamano Joyce. Mokwongo da kawo thuolo mar gone jogo first years. I want to congratulate them for flying, for passing the exams. Kendo koro giyudo thuolo mar join campus. Tichu matek, especially Cindy and the friend. Tichu matek omiyo koro dhi a campus. A campus maber, but again, jok moko wacho ni isomo matek high school mondo idonje campus. Campus koro kidonjo mondo mi isom. Ok en kamano. Kodi ema koka jitimo research. Itim research, itim projects, itim proposals. Ne jok madonjo. There's a lot to be done. You have to read. Otherwise, retake dwaneki. Inyalo kata we school ko kitiyo matek. Koro somo to nyaka ji soma mondo mi escape weche mag retake gi sup. Machielo daher wacho ni bende campus ok wadhi adhiya mar somo. An aheroga kono ji ni campus ber ki network. Ing'e ni mimak godo osiep to gikonyi in which way. Erokamano Joyce. Adona rwaki twaka Stacy in kaka achiel kuom jopuonjre manitiere hikgi mokwongo mantiere gode studio ka Okinyi makawuono. E kinde makoro ni wuok dala kibiro e mbalariany mano mar UON kama koro itiegorie mar mondo mi ibed jafwambo. En ang'o mane iparo kata ang'o mane intiere gode pache nyane ibro bedo ka iromo godo e kinde makoro iwuok dala nikech wang'eyo ni lai mar somo mano mar Kenya kae wanyalo wacho ni kochakore nursery nyaka form 4 iyudo ka ng'ato podi nitiere buo higni 18 intiere buo jonyuol matene osebed kichiki ni timma kiketimma sani koro isechopo higni 18 intiere mbalariany e kinde mani wuok pacho kibiro Nairobi kae ang'o mane I expect kata ang'o mane iparo ni ibobedo kiromo godo. Erokamano. An ang'eyo kaka nawuok dala nabiro University of Nairobi nang'eyo onge janyuol madhi ng'isa tim ma bingeni kinyathi ka japuonj nyisi tim ma ineno ka ogoni koko seche moko but koro sani adhi an kenda adhi manage kaka atimo gika responsibilities ang'e adhi bedo godo mang'eny to anayie adhi endelea godo maber mondo kika divert in the right path man godo to nang'e adhi yudo jok moko mantie mang'eny manigi timbe mopogore to ei mano akwayo Nyasaye mondo kika adonje groups moko man itafanya ni I regret a life da to an nang'eyo kaka nabiro koni expectations nan godo ni moko ni kaka somo ok mar kaka mar high school gipogore to koro an nang'eyo learning and different see research ntie gik moko mang'eny madhi gin something new ntie gik moko mang'eny manio madhi romo godo to anayie adhi timo godo maber. To ang'eyo ni kinde mathoth kapod antiere kuom stage kata kapok abiro ira Steven mar mondo mi en bende osumnwa rieko moro kata paro moro matin kaka joma nyiri adiera kaka nyadendi matin e kinde miwuok dala kacha nyalo bedo ni janyuol noketi piny bong'isi ni Stacy timma kikitimma kaloni ne mbalariany kocha koro aonge mangima ni midhi loso maber to gin mage mar chemo kono nyisi ka in thuolo mano mar leronwa Okinyi makawuono. Mago to nong'iswa noketa piny gi jok mang'eny ahinya mama baba relatives moko be ng'isi ni bedo piny ni nyako to kin nyako nyegi ritri kidhi kota ntie bing'eni ka ntie jowuoyi to machok relatively tikia notion mentie godo kuomi koro nego aritre mon kikwa bing'eni jowuoyi ntie ga gi weche moko mabecho ma nyiri ohero koro mano ng'isowa kikwa fall into such obedra
straightforward ladies. Yes. Stephen karwaki e twak ero jopuonjre kaka Stacy osedonje mbalariany kacha. Nitiere moko kaka Jennifer rito donjo tarik 1 dwe mar 9 higani. Ang'o marito gi mbalariany kacha minyalo wacho ni in e kinde mane donjo e hiki mokwongo ni gombo mar mondo mi ng'ato ne ng'isi ane ni mae gima idhi romo godo mar mondo mi gin bende gibed kod ikruok makare. Erokamano. Gima ng'eyo ni rito jogo mar joinwa. Kendo kata kapok adhi malach we ariwra gi jomoko mose congratulate gi nikech ne gitimo penj ji mang'eny to gin ema giyudo opportunity no mar donjo. Koro marito gi ng'eny an mokwongo gima da agombo ng'eyo kane pok ajoin en gima luongo ni financial literacy, kaka inyalo manage pesani kendo kaka inyalo tiyo kode maber nikech iyudo ka thothne iya dala samoro janyuolo mi pocket money moro matin, samoro arambe moro well wishers moko. Koro idhi yudo ka samidhi kuchocho idwa overspend, idwa nitiere kaka idwa ketori e kiwango moro nikech sama wadhi kuchocho ji opogore. Nyaka wang'e ni kuonde moayo opogore. Koro samida compare an narwakora nang'o, idwa rwakori maber, emane madhi keto wandaki moko mopogore sana gi joma nyiri nikech yudo ka within a week isetieko pesa but you need to maintain your standard. Koro this force you to look some external resources and then you end external resources kaka mage. External resources yudo ka ng'ato nyalo gombo mondo mi odonje weche magera gi jogo manyalo bedo ni nyalo konye gi yor pesa. Koro yudo ka baadaye iyudo ka ng'ama mi pesa ni dhi mi gik modwa ni timne to samoro ok nyalo. Koro ipo ka inyalo lalo ngimani kech wasebedo gi cases aina mag joma tindo, joma donjo, hikgi mokwongo iyudo ka ng'ato koko tiko wigi 2 campus to ngimane oselal, samoro oyudore shida mopogore. Koro dago mana mar kwayo gi ni kata ka gia kucho to standard ni just maintain it from home, kiki change, just maintain your path. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya kendo mar mondo mi arwak Jennifer twak okinyi makawuono. Jennifer winjo kanyo ka Steven mulo weche moko manyalo wacho ni gin points motegna ahinya, weche go mago mag financial literacy matine ni ine kaka inyalo bedo kata inyalo manage finances gi yo makare nikech adiera ka intiere campus kacha iwuok dala idhi kacha idhi dak kendi ine menya kingi kaka ichiemo, kaka irwakri, kaka seche moko kidak mabor gi kuma skul nitiere ine kaka iketo tenge fea mari mbobedo kidhi gode skul pile ka pile. In korka kori kinde ma irito mar mondo mi riuri kod JKUAT mano tarik 1 dwe mar 9 higani. Ang'o ma intiere gode pachi ni kidhi kacha tibobedo ka iromo godo? An gi responsibilities mang'eny. To responsibilities go, I'll take care of them myself. Kiwacho ni responsibilities mang'eny gin kaka mage ma paro ni bobedo godo? To stay alone in my home, and I have to work hard because I have a brighter future ahead, and also kikadonje bad groups and bad friends. To bende janyuolo keti piny in kaka nyadendi mapodete na majabej bende janyuolo keti piny to ng'isi ni Jennifer ero idhi e mbalariany kiki tim magi tim mage. To gin mage? Janyuolo miya advice mang'eny ni adhi asom, kika ang'i background mar home, kika bed ng'ama rach e school. Adhi asom mondo make them proud nikech an first born to gitegemea. Owira ka duoki twaka mana kaka iwinjo kaka Steven bende wacho ni e kinde mane odonjo kacha nitiere gik madogomba mar mondo mi ng'ato ne nyise. In kaka niriwori kod Pwani University iki mokwongo nyalo bedo ni gin gik mage ma imbende ni gombo ni ng'ato dino ng'isi e chon kapok idonjo kacha? Erokamano nyadichiel kendo. Gik madagombo mondo ng'ato nyisa ka nadonjo. Must say ne grateful nikech no nyisa kane pok adhi jonyuol nobedo piny nowuok koda nyathina kidhi skul ipare dala kikidonjo aola mag joweteni ing'e kamiyae. Natemo matek
mondo gima nonyisa no advices mane miya dala uphold gi kendo kik alal wang'a yo. Omiyo mano anyalo gone jonyuol na yo kamano kech ne gikonya. In fact kik wiya wil gi pastor na mano limna kakora ni you are going there, make us proud. Erokamano. Korka kori Stacy, wanyalo wacho ni jogo manyiri ma kinde mathoth ka donjo ga e mbalariany, wanyalo wacho ni iketo ga penya mar mondo mi olos kodgi e yo makare. In kaka japuonjre mano ma sani koro osedonjo e mbalariany mano mar UoN, adiera ok wanyalo wacho ni magi ok gin weche matimore, weche ma wanyalo wacho kod dho ngere ni gin weche go mag peer pressure kata aula mag mbese. Ang'eni magi achiel kuom gigo ma seche moko janyuol ne keti piny to ng'isi ni Stacy kidhi kacha som matek kik ing'iya gima ng'at machielo nitiere godo kata gima ng'ato timo. To wan dhano, kila ng'ato seche moko dogom mar mondo mi abedane kaka ng'ane. Weche go mag peer pressure kata aula mar mbese e sani ma koro intiere UoN kacha, ere kaka isetemo mar mondo mi kata bedo ni pok usomo kuom thuolo malach kata pok ibedo kacha kuom thuolo malach, apani kata juma achiel pa dwe achiel pok orumo. Weche go mag peer pressure ere kaka winjo bed ni in kaka Stacy kata un kaka jopuonjre madonjo e mbalariany e tielo mokwongo winjo bed nu deal godo? Ntie peer pressure mang'eny tamra. Ntie kaka peer pressure mek ineno kaka jowetegi orwakore, ido imbi mondo fit kaka ji orwakore mondo imbi kik irwakre kaka girwakore, kaka jok moko kaka kuon ma gidhiye like ntie kaka kisetieko classes bing'eni kucha ntie freedom mang'eny, onge kaka idhi bed e class the whole day. Koro intie gi time, koro imbi dwaro ni jok moko dhi akia ni kanyi imbi dwa mondo idhi kodgi. To koro kaka an ka ntie peer pressure madhi neno, yes ntie peer pressure maber kendo marach. Nyaka sani ntie moro amora miseromogo? Peer pressure an pok aromo godo, an mana ng'ata, an mana kenda. Okay, an gi osiepe waseyudo, but waola mofuo pok adonje. Mofuo kaka mage? Nikech nyalo bedo ni nitiere aola moko mabeyo ma seche moko ng'ato ineno ka ji seche moko dhi kata e library to gidhi somo. Mano bende en mana aola lakini en aola maber. Mano aola maber. To moko mofuo nikech ing'eno ng'ato timo gimoro imbi dwa mondo itim, an to mago to onge kuoma. Kuna vitu zingine tu hazinivuti kwa watu, anaera kaka ntie to ana accept kaka ntie kamae, whether nigi pesa, whether onge godo, whether ngoma timre, an mana kare, an mana sawa. To ana ngiso jok moko ni aola moko ing'e aola mane midwa luwo, ka en maber kata en marach, a decision en mari. Kata onge ng'ama dhi ng'isi ni mano decision marach kik ilu, kata king'isi gimoro ati wadhi kamoro in gi right mawacho ni an akadwa dhi no, to onge ng'ama dhi ng'isi, onge ng'ama dhi demand mondo imi explanation nang'o kidwa dhi, nang'o kidwa timo gimoro. Kanyo en mana decision ni to ibed ng'ama riek. To korka kori joma donjo Steven, joma donjo first year weche go mag peer pressure, ang'eni mane gino maduong' ahinya manyalo mana kaka iwacho ni nyalo miyo ng'ato donjo kata e donjo, wanyalo wacho ni e timbe moko ma ok ni kare, obeda timbe go mago mag donjo kata bedo kod osiep moro ma wanyalo wacho ni gender mabadhe. To ma en gima seche moko e kinde mano wuok dala to ng'isi ni in chomri achoma kod somo, gino ma seche moko kodonjo to kuom hawi marach onyalo kata gamo remo, obed kod ng'ano momako iye mohiu. Weche go mago mag aola mag mbese kata peer pressure winjo bed ni jogo madonjo e mbalariany sani deal gode yo machalo nade mar mondo mi advice ma janyuol mi, nikech kata ane kinde mana donjo e campus minwa noketa penyo mi advice ni jo stim ma kikitim ma, lakini moko inyalo winjo to moko dhi kocha wi will god iwacho ni after all dong an kenda, janyuol na onge ka, onge ng'ata mang'iya, timo gimoro amora madwaro. Erokamano. Iwacho adier nikech iyudo ka mbalariany kucho thoth ji sama gia dala gibedo ga joma first week ji tayare alumni malaika ji tayare chalo malaika, lakini kaka time medo dhi wa reduce nyapo ka malaika reduce mwadong' mana gi Angel Gabriel kende jomoko lal. Koro one way ma ang'eyo ni wanyalo deal go weche mag peer pressure en kibedo engaged in the school activities, because mbalariany kuma wadhie sani koro mbalariany go nigi activities mopogore. Wan gi sports mi ng'ato nyalo join, koro iyudo ka godhiambo sama in thuolo mo inyalo bedo ni dhi ir osiepeni ugo mbaka moko donjo, inyalo donjo e sports go, itimo achiel ariyo adek. Wan gi joma inyalo dhi e library because
kanyo be ma ng'ato nyalo develop a culture mar somo kok ni yage high school nikech mana kaka Owira nowacho kuchocho bende nitiere somo koro kikiweni ni koro ni kuchocho idhi bedo thuolo nikech koma koro wantiere mbalariany koro opogore nikech samoro high school ni nyalo somo tifail tiluongo janyuol tiwuoyogo kata ichwadi to weche go rumo koro kuma wadhie sani kata kuma gidonje sani en kama idhi fail tidhi nyisi ni mondo ichul pesa mar fail koro kuchocho fail nikech samoro ok understand gimiwacho to gimitimo to ng'ato keti mondo michule koro an daher mana kwayogi ni gidonje e sports kaka St. Paul wakoro kada wuoye St. Paul wan gi so many spiritual services ma yudo ka throughout the week ok nyal kose school koro yudo kidonje mago koro ionge thuolo mar donjo e mbekni moko mok nyal konyi koro gibed engaged gik moko manyalo konyogi kanyo ma bende ji losi osiepe mabeyo koro sama idhi e sport cha you are able to mondo nyiswa ni talent mari nikech nitie ji mang'eny machiemo gi talent gi koro sama iyudo thuolo mar dhi e mbalariany kik iwe talent ni donj kucho donje e curriculum activities go mondo konyi kidhi yudo ka in gi time maber kata muda maber makoro donje ir osiepe moko manyalo nyisi ni kawuono Friday en members day you are not a member there yeah nyakoro mgejo ng'isi ni wendwa machielo mano Cindy bobedo katudore kodwa e kinde mwadhi mbele kotwak maro yauri Cindy cheo na dokinyi makawuono ami thuolo mar mondo mi imbi full no ng'iswa nyingi ng'iswa ni isome mbalariany mane to intiere hiki maradi to course mane mitimo to e kinde ma koka ni donjo e hiki mokwongo e mbalariany mano mar UN kamisome en ang'o ma igombo ni dino nyisi mar mondo mi bed gode pachi e kinde ma koro ni wuok pacho kidhi e mbalariany mar UN paro marek minyalo sumo ne jogo ma koka donjo gi sani. Erokamano Joyce, ago mos makende kuom biro modeko matin. Nyinga Cindy Atieno, asome mbalariany mar Nairobi, University of Nairobi. Atimo law, ado bedo lawyer in the future. Nadonjo kanyo in 2022. Sani ane ika mara ng'wen, adhi donjo ika mara ng'wen, juma manyien mabiro ni. Ang'o madina gombo ni onyisa kana donjo? Osiepe ma idhi bedo godo kacha gin kanyo for that specific period. Ka ndalo medo sudo kata igni medo sudo waneno ka osiepe go ntiere moko ma ubedo godo distant ma wawachni koro gik manuwero ka uchako opogore kasto ntie osiepe miyudo sani nikech kaki medo dongori kaki medo sudo iero gik ma different ka time pod move. Koro mane gi mokwongo madagomb nyiso joma donjo sani osiepe ni they will shape you or break you. Gibro make your life miserable in school kidonje aola onge kuma ibro dhiye nikech yudo no osiepe ni ema bro nyisi ka wawachni no kidonje class for one reason or another gin magibro mi notes go kendo magi explain ni ka kidonje osiepe ma kidonje ka in gi osiepe ma joolruok okibifuatilia masomo ni to gimoteri kachacha by the way maduong' moloyo gite en somo. Koro daer nyiso ng'ama donjo sani kata nyamino donjo sani by the way congratulations to her. My brother bodonjo, congratulations to them. Gima dagomb nyiso gini gimoteri kacha en somo, nothing else. And kikwi will gi having fun nikech it gets so stressful. School samoro nyalo bagi matin. Tire aka somo nyabedo matek. But stress no manage by having a little fun. To fun mane mi have. Stacy, and fun inyalo have. To fun be, owinjo bed ni en gi kiwango. Ng'ato kik have fun moro ma okalo kiewo ma kata koro wi wil ni some manuteri ka. Kit fun mane ma owinjo bed ni gi have. Nikech adiera iwacho ni too much work without play can make you is a dull person. Kalure ni is somo mang'eny makoro kata kuma koro rieko moko donje onge. The kind of fun mawacho, your friends bro bedo gi parties, bro bedo gi sherehe. Dhi kanyo but inge limit ni. Okinya bedo ni in koro in gi material kongo o sijui nini hizo vitu. Mago kik bed ni the reason ma idwa hang out gi a specific group. Have fun ni ma parents gomboga winjo ni ate ni join clubs, in a Rotaract,
in a debate club, mago tentiere, but ntiere fan moro mabe young people are aligned to. Wawach ni koro dhie sherego. Okadagi ni kikidhie sherehe. Okanyis ngato ni kikidhie sherehe. Awacho mana ni kidhie sherego. Know your limits. Kikidhi ni koro inimer makoro I blackout kamoro makori kwanyi, you know. And samoro wacho gani atini ladies onego bedgi free will to do what they want, but one very vulnerable in the world. Ko pimwa gi joma chuo wabedo very vulnerable. Kantiere situation mayani kiyudori in a way ma is not very well, ko pim gi ngama dichuo. Ntiere ako kidhi mari ok bidhi maber malongo maber. Koro dagomnia kidhi e gigi bedgi a certain level of inge gimidwaro. They kachacha have your fun, but some in the long run. Paro maliu kanya hinya ma ichwalo ne jogo ma donjo hiki mokwonge mbalare nwantiere kae kod Stacy Kachel kod Jennifer gine freshers mwantiere gode studio ko hiji makauno. Jennifer in kor kakori wechego mago maga aula mag Mbese mana bende na pinjo jowete giere kaka inyalo deal kod gi nikech adiera gino nenore e mbalare kacha kalure ni koro in kendi in kaka Jennifer ionge janyuol mora osiepe ema intiere godo winjo kanyo Kasindi wacho ni onego yes osiepe nyaka koro bed part of you nikech gine magidhi konyi wuoth mar nikech ngato wacho ni ngato ok nyal bedo an island ni na ina kendi didware osiepi moro ma seche moko kata ka okindiko notes kata seche moko no kichope class kalure kod gik ma ok nyal geng to nyalo konyi godo kata kamano aula moro ma ok ni kare tinyalo deal godo yo machalo nade. Anto kaka Cindy owacho osiepe nyalo nini wanaweza kufanya ukwe na bad luck nini koro anto abro manyo osiepe ma mia benefit wenye tunasaidiana nayo koro kadhi university to ange gimotera kucho to moche mag fun go at least yes kuna venye unafaa kuenda have fun kidogo but okainya sana. Dere mbele mago kende metiergo kama na yenya kata kama no wachno mano mar time management owira uwinjo beni first year bedo ko time management kata gi manage time gi yo machalo nade nikech dere ka chiwo ranyisi ane kinde mane nasome mbalariany mano mar Moi University mayudore Eldoret mano e kaunti ma Uasin Gishu e kinde mano donjo e hikwa mokwongo bige ni ntiere kacha ing'iyo ni kia e high school gokinyi osego lang ing'eyo ni owinjo bed ni chiew bang' mano ing'eyo ni ringo idhi e class udhi kacha tu somo to koro uyudori e mbalariany ka seche moko yudori kacha kendi kuomawe maber inyalo yudori kod osiepe gi moko manusomo godo e high school koro umakoru ka koro temo mar mondo mi une kaka unyalo dhi mbele kod sombu e mbalariany kacha kata kamano time management owinjo bed ni gi manage time kata time management bede yo machalo nade nikech an naparo ni kichiew gokinyi ang'e ni skunde mopogore ntiere kod student center wamonde student center kacha kwa paro ni maybe parade moro bro bedo kae lecturers bro bedo mar mondo mi ongiswa ni yes koro lecture nini ka winjo bed ni timo kama imi course outline kaka winjo bed nudhi e class time management winjo bed yo machalo nade katere kaka jogo madonje mbalariany opanga ne sagi ni mae sa somo mae sa seche moko mar have fun matin kantiere kod club moro tanyalo dhi mar mondo mi obed fun kiko beda ni odhi kacha to wuoka kende makata networking moro okotimo. Time management is very important gimoro amora ma ng'ato timo. Ahero gangero moro wacho ni the smoke from roasted meat does not cause harm to the eyes of a hungry person. Abro nuoyo ngero no wacho ni the smoke from a roasted meat does not cause harm to the eyes of a hungry man or a hungry woman. Mangero ma encourage in fact personally I know it always kept me going. Iparo sechete nitimo gimoro nitie goal moro idwani achieve despite challenges nyaka idhi ne gimidwaro no. Ngato nyalo manage time ne nikech timetable jiteni godo. Kisa gani in gi class kinyi saa 3 ing'eyo koro avoid gima dhi mean oversleep mondo kinyi attend class cha. Failure to attend that class ema koro miyangi miss attendance class attendance list
mano nyalo bedo gi madhara mbele kocha mok nyalo bedo maber ne ng'ato. Omiyo campus ng'ama principal, ng'ato nyaka bed mana principal. Onge ng'a biro fuati ni ng'ane sa class koro rom. In wuon ing'e gik midwaro. Tidwa dhi e class ok kidwa dhi. Ne jok ma hustle. Nyaka ing'e gibo kaka inyalo balance between the two. I hustle tidhi class at the same time. Bende class ok didhi adhiya tiduogo nindo kech. Nyaka imanye kaka inyalo yudo pesa ni moro matin. Mondo kik ibed jakwecho ahinya sama matin kone simbi tin ma jakwecho. Pesa no inyalo manye e yo machalo nade kata ginyalo neno ni giyudo e yo machalo nade Owira? Environment mag school nitiere tije mopogore opogore matindo ma ng'ato nyalo timo yude gimoro. Joma wuoyi wan joma wuoyi adwa narrow down koro. Kaka joma wuoyi wabedo ga seche moko ibedo konad ma koro chuni yedhi kata mjengo. Building construction sites iyude kata mamia bich moro. Nyiri nyalo kata mana uso lewni. Yawuoyi nyalo kata mana register ne ji line. Personally kana donjo ga first year na register nyaka line. Seche moko iwuotho nyalo kata mana uso wuoch, inyalo kata mana uso tiang'. Gima duong' ne iyudo gimoro matin minyalo duog cham. Kik ibed jakwecho ahinya. Iwacho gani you reason like a graduate but you also like a dropout. Erokamano. Stacy in korka kori nyaka sani isebedo ki manage time ni e yo machalo nade nyaka didonje mbalariany mar UoN. Mar mondo mi ne ni seche moko time moro matin bikete mano mar relaxing kik ne seche te in mana e book kacha. To okay, erokamano. Kumachopo sani to pok wachako kata somo. Tie mano orientation. Pod wan orientation, tie orientations pod mang'eny. Baro kata next week pod wan gi orientations moko. To kaka chieng' mana donjo mokwongo. Anakia ang'o mondo tim, anakia anaparango. Because the next day ne nitie gi orientation. Koro anakia nokang'iyo portal, nokang'iyo group, an koro chieng' no nanindo. Nyaka late. Apani nitie ng'ama dhi nok ne dogo nyise ni nyako chung' malo tie orientation e school to kara ne onge chieng' no nokadhi orientation adier. But from next day nang'e ni kae onge ng'ama dhi ng'isa tim ma onge ng'ama dhi ng'isi chung' malo idhi e school nitie orientation nitie ang'o nitie dini studies ang'o nitie dine nego dhi e library onge ng'ama dhi ng'isa. To from kanyo nachako dhi e orientation from the next day. Achiew chon apenjo ng'ato kata ng'i portal kata ng'i groups mora mora ka nitie I make myself available for the school to know what is going on the school. To kaka aneno kaka Owira wacho adhi luwo kamano adhi manage time na maber ka nitie somo I'm going just to know how I'm going to manage my time. For now, I don't know how my schedule is, how the timetable are, and all that. But only ikishatoka nje, I'll know how to do it. Ai wacho kanyo makare ahinya kalo ni podirita at least ningeyo maber ni kata onge ng'ama dhi duogo na by the mane momiyo kinde mathoth iketo orientation mar mondo mi oketi alert ing'e ni kae en an gi ngimana onge ng'ama boduongo na ng'isi ni Stacy chung' malo sama dhi orientation oromo at least koro osemiyi ibedo kod rieko moro ni winjo bed ni ng'iye groups ing'iye portal ka class nitie kata gi gik mopogore opogore mowinjo bed ni timo. Steven kinyalo mana somo paro madiek ne jogo ma koka donje mbalariany sani gipang time gi yo machalo nade kochakore okinyi sama gichiew pile ka pile ka gidhi mbele kod sombgi e mbalariany kacha. Erokamano Joyce. Gima ketoga iyudo ka thoth ji bedo ga gi poor time management en gima gidhongere wadendo ni bureaucracy red tape like sami donje mbalariany kacha iyudo ka process no is too long for you koro iyudo ka nitiere gik moko midhi cut off kata idhi cut short ok idhi attend gite nikech kaka orientation mondo mi manage time ni maber nyaka join orientation te nikech so orientation kanyo iwile kanyo midhi bedo familiar given timetable midhi mi then from that timetable I think kata ni en gima paro to nyichane attachment na school moro yosea kocha to nanyiso jogo mana puonjo ni kae inyayudo ka ng'ato biro nyisi ni break oromo because nikech wan gi okot madhi ywak nyisi ni break oromo lanjo oromo kucho koro eni gino wuon koro gimitimo ng'ato ka ng'ato nyaka bed ni timo en attend the orientation. Sami attend orientation kanyo midhi ng'eyo ni gidhi nyisi ni classes chakore chieng' makama mondo midonje portal ni en magi because kacha
mbalariany poto is a key factor en munyisi gimoro amora kata kesa somo romo koro an gima kwayo jowa madonjo mosedonjo kata mapod plan donjo next week gi attend orientation process kata be banani process to nyalo bedo so long kata ka engage gi administration if it is required by the school let them do it and they stick to what the school is saying then they will just get familiar to it en gima process then kada medo wach matine ewi wach mar pesa ma vijende nyalo loso kata jopuonjre nyalo loso kanie mbalariany apani ka in bende gi gombo mang'eny mar pesa to nyalo ketho sombi onego wa reduce expectations sana mondo mi waridhika gi kapod wa get familiar to the environment mondo mi wangi environment maber to wa reduce expectation to yor mang'eyo maber bende mar yudo pesa mbalariany sana to kijende jomo ma koka donjo school ka school nigi gimiluongo ni social work kata work study koro work study kai ko application odonjo tinyalo en gimi dhi timo ne school to nitiere miore fee to nitiere mabiro ni koro yudo ka ngimani at least ok dhi bedo matek ahinya nikech idhi yudo kikonyo janyuol chulo fee to at the same time nitiere moro matin mioro ni minyalo manyogo sukari moro bende imadho koro ka sama gidhi kucho gibed machiegni sana gi student leaders kaka wan koro sama bedo machiegni gi student leaders gi administration to ka application work you apply ki qualify reduce pressure ne janyuol to reduce pressure kumi as an individual erokamano ichiwo kanyo paro malewa ahinya Cindy in korka kori wechego mago mag rito sa winjo be ni rite yo machalo nade kata nisebedo kirito sa yo machalo nade momiyo nyaka sani pod dhi mbele kod sombi kendo nitiere hiki mar 4 yo en kacha. Okay. King'iyo kaka school ochano wechene kata kaka gitayo wechegi pile pile ibo yudo ni ok chal gi kaka niwuoke high school kata e school mar high school. Ibo yudo ka onge gimoro ni bell ring, onge gimoro ni ng'ato biro nyisi ni tim mae kokeno siepni ok obi nyisi. But gimaero sani kata gimaero gi technology en ni wan gi gik moko groups mag WhatsApp. At least inyalo neno information ka class rep oro inyalo neno mano mokuongo. Mar ariyo nawinjo kiwacho weche mag manyo pesa ka ng'ato nie mbalariany. An kane ane ika mokuongo natemo uso lewni na uso jackets. Koro nakao a price moro man bet piny kasta medo profit kasta uso ne GS school. Gima ber gi kachacha in gi a center, a market mind center. Yani iyudo students madwaro man gi demand for gik midwaro koro you can sell anything. Mano is one way madanyis jinio man godo pesa kaine mbalariany. Mar adek ka in kacha ngato no way about networking. Tematek ya kanyo ka osiepe mi make sure ni ngato nyalo konyi in one way or the other. Kawacho wach mar networking kibire event kata kibire ang'owa kata yani yo moro miyudo mar interacting gi a large crowd ensure ni ntiere akinyalo yudo ng'at manyalo konyi mbele kanyo. By this I mean inyalo manyo ng'at manyalo manyo ni tich mbele kanyo nikech tinde king'iyo Kenya ma wantiere yudhe mang'eny onge tich. Koro kinya yudo ng'ama nyalo manyo ni tich. Network. Kasto make sure ni gima ber gi skundwa kata University of Nairobi wan gi email ma is for every student. In gi email ni but get communication from the school from different departments. Koro kachacha inya yudo ni ntiere tije ma orneji inyalo apply, ntiere events ma inyalo dhie for networking. Yani ntiere gik mang'eny minyalo timo. Koro ka in kachacha you manage your time in a way that sa class oromo make sure ni in kanyo. Ka sani mar having fun oromo godhiambo make sure ni nyalo dhi have fun nikech it gets really boring at some extent. Koro kinyalo have fun please try. Kinyalo network do the best you can in that area nikech kiwuok kanyo an ka koro analyze all my 4 years nikech koro adhi tieko adhi graduate higa manyien. Ang'iyo ni ang'o ma nyalo timo past koro mbalariany makora tieko ni ineno kora dok kendo to my contacts ng'ama nyalo konya
mondo ayud tich kata ng'ama nyalo konya mondo advance e area mar loni iwinjo. Mano kende gima nyalo wacho. Jennifer, in korka kori akia kisepango kaka ichano tiyo kod samari e mbalariany kacha kalure ni kacha onge olang' manwang'iyo godo high school. Onge janyuol mabiro paro ni Jennifer timma. Kamano Joyce, an ka dhi university to ang'e kaka abro manage my time, to abro bedo ng'ama Dia mbele inyalo mix kizungu kata Kiingereza matin. koro mi nitakuwa naenda class ile saa inatakikana. Wakisema by 7, by 6 nishaamka, nishajitayarisha, nenda class by 7, and si eti nangoja watu wanisaidie kwenda class. Nenda class peke yangu, junajua kitu imenipeleka huko, because I also want to reach for year like Cindy, and also I want to advise my lower years also, and I want to graduate. Aya mak mana parono gi kaja ngeni dholuo moko nyalo bedo matek matina mar wacho kata kamano ibo mana dhi mbele yo machalo makare nyakoro muge jwang yena mar mondo mi wakaw yo maduro gi sani ka waduoga no ka nitiere penjo moro kae ma ng'ato ng'isa na penj ne Owira penjo makamano abo bedo ka penje bang' yo mwakaw gi sani kik idhi mabor. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Imagine life yako ni kama siso Side moja iko na trophies na medals. Side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio i-balance. Vitu kama family, chuo, job. Siri ni kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima, kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla, mondo wakelne adiera, geno, kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadogi ruon wach, ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro, kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai.
kijende monego beni wuothogo. Inyako ma dende ber kama mabro negi gi kech. Kuka chwar ni mane dala ni. Kijana molil is not focused. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Machiegni kendo nyakwara Mugejwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod yawuoto nagi kachiel kod nyiyo nagi watwa kotudore kod kaka jopuonjre osechako donjo e kuonde tiegruok mamalo kata mbalariany mopogore opogore. Geno margi en mane kinde makoro giriwore kod kuonde tiegruok mamalo. So mane moko kuom ote manyakwara Mugejwang chwalo no kinyi makawuono kokalo e yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono. Baba Hope wacho kae ni avoid ahola, somatek, sherehe 20%, learn wisely by not copying everyone's lifestyle. Odhi mbele kwa choka ni never lose hope even if you get a retake or soup. Just do it regardless of what people say or fear. Wote machielo mabenda no kanya kora Mugejwang chwalo no ako kale namba mara riade kauchiela no wacho kaino yaure Ramogi penjina kijana mapwani university ni shida kata challenges mag nyithindo mayaka luoka yudo pwani momiyo aseneno nyithindo moya pwani abichte including my son okethore kabisa e yor drug abuse. Shida ni kure. Owira inemi wuok Pwani University penjo en mari adere dagwenge go maka dwad nam chumbi wanyalo wacho ni achid nade kata weche go mago mag yedhe mameroji kata drug abuse osebedo kata kinde mang'eny nitiere e kiwango mamalo ahinya. Ang'o matimore? Shida ni kanye? Erokamano Joyce. Ingeni Mombasa kocha rang'eny. Koro yudo ka ng'ato oya dala wiye wil gi dala en odonje rama pwani okopar kata ni dala chalo nade en odonje rama magi gi achiel kuom gik makelo hinyruok ne nyithindwa. Ng'ato kichido ka kocha cha tich moro ma jitimo malich onge ng'ato sa kosa ya class yudo siepne moro ma bende ya from within samoro be pesa moro sirikal no se motivate gi pesa matin en odhi donjo mana ya maga achiel kuom gik ma miyo ga kelne ga nyithindwa shida. And then nyithindwa bok do accept ni kiaga bal ng'ato ya samoro Migori kaka koma yae koma onge kata nam kodonjo kacha ene makoro dwaro go abal odwa prove a point ni nyalo go abal in the process onimo kacha to joka ka bende okiero ka konyo jok manimo giweyi kuongo inyori koka igoli nikech gineno ka gigoli kuongo to gidhi yudo pesa koro gikuongi weyi mi kata ka gima niko salal koka ichulo gi to gigoli. Koro mana gima da kono sana jo first year mojo insani avoid the lake avoid the ocean by all means. Nyamago madhi Pwani University ainya mago modhi Pwani University sani avoid the ocean by all means. Ka ning'io luokrie besen weri gi wacho it is very unfortunate ne the last week gido report ne Tadek no said drown ma by good luck no kony gi dentie jok ma jo rescue team ni machiegni no konyo gi gigi ok gin ngero gin gik manyalo timore ni kata in iwuon kia ya Siaya ya Kisumu macha opogore gi madala ka koro tafadhali ne jo ega mokwongo mojo en Pwani
waol gi iko ji. Personally, I've attended very many funerals. Homa Bay, the Kisumu, the Kure, kwa the iko comrades. Okber kangarma, Gimana is very promising. Iko prematurely because of Gimonya avoid. Please, acha kana wewe jo moja in Pwani University. Avoid the ocean by all means. Orwako gawelo, iga nyako rwako gawelo. Tinyalo bedo achiel kuom welo mobiro rwako. Okwa dwani waluzu. Tafadhali. Gino ni giwinjo siem makamano. Kalore ni owira wacho ka ni kingi lokri e basin. To chimri mana gi basin tiru e ketori ni ngego ya bal to chemoko ikiago abal. Kalore ni machana mchumbi na makine mathoth oiro rwako welo. Maga moko kuom gigo ma inyalo timo inyalo to ne jopuonjre madonjo e mbalariany ma Pwani higgi mokwongo mar mondo mi wageng'a masiche mopogore opogore maga inyalo geng' nikech kokidhigo abal to kinyal wito ngimani. Koro mano en gima inyalo geng'a e yo makare. Stacy, akeni e kinde ma nidonjo e mbalariany kacha, akeni inyalo ng'iswa ni ang'o ma umori mogik kata ang'o ma umori mogik e kinde ma koro ichako sombi ayanga e mbalariany mar UoN kacha? Okay. Kaka nadonjo, chieng'no to koth norwakowa. Koth kinde ma kiwacho ni en gweth. Kata kiwacho kamano, koyo ne ng'ich. To ming'e ni wan jo Kisumo to koyo. Ok wang'iyo gi koyo mang'ich ni. Chieng'no koyo norwakowa gi koth. But kaka abedo e school, dong ing'e pod onge exposure mang'eny. En mana orientation kende. To I pray and believe that I'll find something that I'll love. But I love the compound of the school, love the school vibe. I rose kaka school vibe kabano, but mano kende poka yudo gimamora ahinya ma at the peak pod. To orientation wanyalo wacho ni isebedo kikawiyo machalo nade ging'eny ahinya miwinjo ni in overwhelmed kose gina kare at least obomiyo idonje laini ing'eyo ni mbalariany ringe e yo machalo kamae. Ka orientation wadonjo gadong, but koro iyudo nitie gik moko ma iyudo ni iwinjo ka in obvious. Nitie gik moko an kaka an personally aneno ga gik moko ma to obvious, but kaka mage kaka ng'ato nyisi kuma library nitie. To library kaka asewuotho e school cha aseng'eyo kuma library nitie, aseng'eyo kuma education nitie gik moko ma wana repeat to, but gima amor godo ni each and every session ma wabedo godo I keep on advising wa kaka mama wacho ni remind them even if they know. Ya mano gima amor e school. Yani each and every ka nitie ng'ama wuoyo kodu, nitie ng'ato manyaka advice ukate kiwinjo ni madongi mana se winjo ga over 1,000 times, but at last you'll know that it's good kuambiwa kitu even though unasikia it's something disturbing, but being keep on telling you it might help you somewhere. But something at the peak inyesha ni bamba na shule bado sijapata. I'm still waiting to see. Adir Jennifer in kor kakori kinde ma koro podi irito mar mondo me DJ Kwat. Bende nitiere gino ma wanyalo wacho ni mi siso kata mi intiere kod moro mani yes sani koro adhi mbalariany look forward to gin machalo kamano kabisa. Kamano Joyce, anamora ahinya because I've also wanted to go to JKUAT University. Kaka Stacy owacho, orientation go kadie, so I take them very useful to me, and also I want to see the vibes of the school also. Kaka Stacy wacho ma UoN. To kinde mang'eny mana ka ng'adi matin ang'e ni mbalariany mano mar JKUAT en achiel kuom mbalariany mogo madongo montiere kode pacho kae. Nikech kinde mang'eny kata ng'ato kowinjo kaka Stacy nitiere UoN iluonga ni the University of Nairobi. Matende ni jina kubwa. JKUAT bende nitiere kod nying maduonga. Bende nitiere kod moro mar dhi kuro. To kos ma idhi timo kono en gino mane iyiero ni chunyi ema gombo time kose potole mano mi godo koro idhi adhiya. Chunya ema gombo timo course no because though I wanted a science one but nimepata ya arts, bado I believe in myself. I'll make myself proud. Bado nitaisoma tu hata kama watu nasema ni unaenda university kubwa na course ndogo. Hata hiyo course ndogo bado inakusaidia tu unasonga nayo mbele.
Iwacho kanyo makare ahinya. Stephen, ipo ni gin achiedh nade kata challenges mage mathoth first years kale mbalariany obed mago mag ji giwegi kata mago mag piny owacho ma inyalo wacho ni winjo bed ni ng'iye matut mar mondo mi jogo madonjo sani gin bende seche moko kik gidonja kata kik giyudre kod achiedh nade ma kamago. Erokamano Joyce. Achiedh nade ma wadonje kata jo first years donje mana kaka naselero chien kacha ene having high expectation. Expectation it depends. Inyalo bedo gi positive ones and negative ones. Then another thing en donje yedhe mamero ji. Sana sana kuomwa kaka vijende kata yawuoyi. But bende tinde to riwo ji te. Koro yedhe mamero ji gi ka St. Paul wakacha kaneno gimomiyo mano inyalo yudo kata kang'eny. Those school is a school kaka St. Paul gitemo matek deal with that thing nikech yudo ka kata sama ne wajoin ne wan gi ba achiel mane nitiere around the school. But there is a way mane school no biro moko wuoyo gi wuon ba ma bano is still far but you will still find nitiere joma manage mondo mi gichop kanyo. Koro yudo ka samoro kaka janyuol nyalo mi pesa moro dala tiyudo ka apply sirikal omiel okinyiso janyuol koro ka janyuol osefambulo chulo fite then help cha donjo twacho ni pesa ni ng'eny koro ine migolo forms Friday ka Friday ko gik mesa pong gi nyingi. Koro aparo ni gima first years kaka sani koro kaka first years one new funding model ma you will find maybe pesa moket ni is very like what ni ong'eny. Koro iyudo ka janyuol samoro arambe moro nogoni kata janyuol ose struggle chulo ni fee iyudo ka samoro kaka jonyuol samoro ok nyal understand this new model. Koro iyudo ka nyathi nyanyise ni up to sani pok ayudo duoko moro amora manyisa ni pesa no bed allocated kata ok bed allocated. Then iyudo ka pesa ne dhi donjo oket ni gimoro 45,000 janyuol nosechulo ni fee osechul ni ot. Koro acho ni 45,000 ni gima nyalo timogo ang'iew ufa kasa ng'iew ufa then now abed gi crew na moro ma ane magitambuaya imta. Koro yudo ka osiepe seche osiepe nyalo tambuai by the way idhi imer then tisemer yudo ka party te in gi program. Koro yudo ka mabe gima dhi keto kata wach sani mar class inimer 24 hours kasi yudo ka koro ka result biro tiyudo ka koro in gi pressure mang'eny nikech yudo ka koro dream is not valid again. Yudo ka osiepna moro nonyisa ndalo moko ni dhi e campus to gima nyaka ing'e ni inyalo dhi e campus kaka in ni kiduogo ka in tanka en ng'at moro mamadho te. Koro mane gima osekeep moving because obira no wuoyo moro kuom principle. Ka in gi principle to kata in mana gi jok moko mamer to your principle will set you body me align. Koro yudo ka pesa mang'eny gi apani wanyalo wuoyo jonyuol wanyalo temo waket jonyuol close to us mondo mi wa explain even sama janyuol otero nyathi e school amapi ni nitiere schools moko manoluongo ELB school kata machano luongo the ELB organization in the school. Koro janyuol odhi kod nyathine sa ELB mondo explain everything mo bed gi gichache simbe maka nyathi oyudo ELB to is aware ni notification moro donjone ni ng'ane to yudo ELB. Koro yudo ko nyise ni use this and this and this. Yudo ka koro pesa madong cha you can sustain yourself with rather than at the age of 17 or 18 yudo ka in gi 45,000 to rent to say chuni samoro landlord ko biro nyise ni ano ka chulo rent ngachulo rent ing'e but in gi pesa. Koro pesa mabalang ni ema miyo ng'ani dhi donje gik moko kaka mer nikech koro yudo ka en gi excess koro gimotim gonge koro an mane gima nyalo wacho then gi aola taola wase wuoye kendo wang'eyo ni gikawo. Erokamano. Stacy gi Jennifer Ken usiro wach mane notification donj ne janyuol kuyudo help gacho ni oyo mano ko winjo Cindy karwaki twage pani anyanya ka in nyathi manyako mosebede campus kuom thuolo mar higni ang'wen nyacho ni anyanya to ne nyithindo manyiri nyalo bedo ni gin challenges mage maseche moko pok wawacho ma nyithindo manyiri matindo jathoro yudo ka gidonje mbalariany kacha minyalo nyiso gi mar mondo mi gine kaka ginyalo manuva kata kaka ginyalo hepo achiedh nade moko minyalo geng'e. Kaka
king'iyo sani University of Nairobi ntiere weche mang'eny ma chando nyiri matindo. Ka awach ni ambe ambe nyako matin. Mokwongo jonyuol nigi okada luonge ni tabia, but gin gi tabia mar ka gisetero nyathi school giwere gi nyathi. Gijuang'o nyathi e school. To nyathi manyako wan ga gi gik mang'eny mwahitaji. Nyathi manyako dwaro pads, dwaro lotion. Ing'eyo gik matindo tindo mang'eny. Joma wuoyi kisemiye mafuta ya ng'ombe maduong' cha onya wirore godo nyaka fothia. Mano tieko. But wan wadwaro yani the care ma wadwaro ng'eny moingo joma wuoyi. Koro an gima daher kwayo jonyuol kitero nyathini e school. En nyathini nyaka chieng' makoro onyalo stand up on their feet, on his or her feet, moyud kako nyalo sustain himself or herself. Joma nyiri koro yudo ni ng'ato donje e gik moko ma yani timbe moko magalagala nikech koro onge pesa, kogocho ne janyuol yani dwani obage yani generally awacho ni joma jonyuol kitero nyathi e school en nyathini nyako yud kako nyalo ji sustain, mano mokwongo. Mar ariyo, ntiere wach ma ji wacho sana mar drug abuse in Kenya, especially at the coastal region. Gini duogo kendo back to the kind of friends ma you associate yourself with. Ka in gi osiepe moko man gi timbe magalagala, of course ibro bedo derailed into that direction, whether you like it or not. Ibro dhi in that direction. Koro ka in gi osiepe ni ma ntiere aka giterie yo moro mokidwar, just cut them off at a very early stage. Mondo ngimani obed odhi kakichano. Osiepa ma Owira owacho ni maisha wa onego bed ni ka in kachacha iparo maisha ni maot madala kaka untiere ing'e kaka untiere. The moment ma I forget the picture ma ntiere dala ichako donja ole ma funny, you're going to lose the direction, of course. Koro kinyalo paro gik ma kaka dala wen ing'e ot kaka en mama kaka en nini the other kacha tim gimoteri obed ni timo tikoso tich mok ni atini ikoso timo gimano negi tim, therefore onge gima janyuol nyalo timo kodi. Ineno ka kuri chako bedo another burden to your parent, which should not be the case. Mano mar ariyo. Moro manadwa wacho kendo ntiere gik mawaka empowerment ne nyiri matindo. Ka inyalo yudo a way minyalo network mondi empower yourself, not necessarily in a way that is negative, but kinyalo yudo ngama some form of mentorship. Ka maybe ineno ka I look up to maybe watch ni Joyce kanyalo empower I to mentor I, keep those relationships. Bed gi ng'at moro ma is a mother figure, a father figure ma I look up to. Makineno ngimane tuwacho ni maika kadwa na bedi. So you don't lose your direction in life. Mano egima nyalo wacho. Aiwa soma ne kendo moko kuom ote manyako Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e Facebook kacha kama ntiere achiel kachiel okinyi makawuono. Frederick Osuru wacho ka eno yaore Joyce Mosnaro were e studio akwayo ni jopuonjre ma eka donjo first year mano Stacy gi Jennifer hawi maber to giket Nyasaye mbele to gipar chien kuma giwuokie to kik gidonjre gi meloma gi aole mag osiepe. Kendo akwayo ni Owira hawi maber e pau siasa. Anno ka dhoge mit kendo onyalo siasa kabisa. Fred Osuru oneno ayo makare kokale Facebook wacho ni all the best to you all. Denish Odede wacho ni warwako jopuonjre mabiro hiki mokwongo, but kama giwacho ni ok gibi wuotho gi groups ka gidhi e class, mano ok bi nyalo nikech mbalariany nitiere group work manyaka gibed e groups ka ok gidwar. Ote machielo Injinia Lazaro Kanyambok ng'isa ka ni sirikal otem ket mpangilio maber ne nyithindo masomo mondo kik gibed idol bang' somo. Mago gin career wastage. Paka man kod lek makiny ok chamo yieyo. Odhi mbele kowacho ni ngero ni tut zaidi. Tiende ni leaders man kod vision makiny ok cham everything. Otherwise, advice manyalo miyo university students kik gibed kod gombo marwako gi e weche ma ok nikare kaka chode. Piny rach, dhano man kod tuoche manyalo hinyo gi thoth. Security
bende sirikal orid. Last year, my nephew ne onegi Pwani University kod Pala Musa ahinya. Mano Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Ruth Nathi Ochieng bende wacho ka ni poch gi paka ne rawerego kuom yudo thuolo mar donje mbalariany. Koro giti gi thuolo no maber nyaka ging'e background magiwuokie. Moko wuok from a very humble background, kik gidonje aola manono, kik gitim gik moko ni jowadgi timo. Nitiere joma nigi second chance to samoro gin gi onge godo. Mar ariyo, gichimre gi somo tera, somo ber, and this is the time to pave their future. Kendo ginyalo loko chala miechegi. Jonyuol o invest e somgi. Koro kik gi disappoint gi. Akwayonegi hawi maber. Mago mana moko kuom ote manyakwara Mugia Juanga chwalonwa kokalo yorwa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kotwak marwa. Adwa kwa dhi mbele kotwak marwa Stacy ine ma adwa na chak kodi. Nyaka sani kato bedo ni pod utimo orientation. Akeki se chako visualize ni lecturers magi bo bedo yo machalo nade kata expectation mane ma intiere godo e environment mar somo kachiel kod kit lectures mibo bedo kitimo. To bende kapok ni donje bende ni yude thuolo mano mar loso gi ng'at ma seche moko jafuambo mar mondo mi ong'isi achiel ariyo adek mag fuambo kapok ichako kos mar fuambo makoro idhi timo UON. Kaka isewacho kana yudo osiepe actually nangi ntie kazinda osiepe de timo fuambo e sekindia but nokapenjo gik moko mang'eny nikech koro abro penjo mbele kasi chako somo mano kaka nadware to expectations man gode kaka e class mar somo an gi expectations ma ado monda yud skills moko madhi konya e mbele gi nini opportunities. I'm looking forward for opportunities, skills and more exposure to this field that I'm doing. I'm praying that I'll get to the university that I am in UON because UON actually nimesha awinjo ni ogologa jomadongo. Ambe adwa mond anbe chieng moro anbe nyingo owach ni Kiki Stacy UON mang'at maduong jafuombo maduong e Kenya ni kamano nadwaro mano to expectations mad an godo kasetieko school but kani school ado mana experience maber exposure opportunities gi skills mang'eny madhi tiyo godo mbele koni. Jennifer into korka kori bende iseyude thuolo mar seche moko loso gi ng'ato mano ma timo course market kod mano mitimo kod expectation ma seche moko intiere godo ni lecturers lecture mari kachiel kod learning environment kata kumibo bedo kisome bo bedo yo machalo na. Yes. Ase woyo gi joma timo course no to gingisa ni course no ber to I put more hard work on it nkech or take a little bit to I have to read and also explore more opportunities in that course because your course nafanya inadili more na NGOs. Akori intiere kod geno at least ini yudo thuolo mar loso kod jogo manitiere e line makamano ke nyalo konyi e yo makare mar mondo wine kaka inyalo keto maino mari e somo. Kata kamano ka wadhi mbele kod twak mar Owira kabiro korka kori adiera wanyalo wacho ni kit somo mano man mbalarianya e pacho kae ahinya to jogo manitiere mbalarianya mago mag piny owacho kinde mathoth ing'iso ji ni e mbalarianya mago mag piny owacho gino ma ipuonjo ahinya wanyalo wacho ni en theory to practical seche moko nyalo bedo matin ahinya ikinde ma jogo koro donje mbalariany ere kaka ginyalo wi mar mondo mi kata bedo ni lecturer mi mana theory to ineni kiwuok acha to ok en theory kende ma seche moko iwuok godo to gigo ma ahinya to jogo ma somo courses manyalo wacho ni gin hands on ma dwaro mar mondo mi ibed kod skill moro achiel ariyo adek ibedo godo mar mondo mi kik bed ni in gik misomo mane buk kende e ming'eyo to ng'ato koro kong'ise ni time ane kaka winjo bed ni time to seche moko ionge rieko moro amora mar time. Erokamano Joyce. En adier ni school seche moko maybe perhaps because of time theoretical work ema bedo mang'eny but japuonjre nyalo bende engage in practical work gosiepene. You create your time udhi to timo something get into practice udhi time ke jok ma timo sciences ka japuonj osetime
Kecha university to en lecture method. Ngama biro ko ni tim ma one on one mane to onge. Ko kiwinjo maber, you have a friend. Idok kode chien to udu wuoyo, uwinjoru, ukone to ma itimo nango to ma itimo nade. I think that can really help. Korka kori Stephen winjo bene gitimo nango. Okay, an maneno en adieri ni universities, most of the activities might take place and theoretically, but what I would like to encourage Joma Donjo and ni always try and maximize the opportunity miyudo. Kiwinjo kata ni, let's say ngato timo journalism, and most of our universities they have their own studios where you can go and take some practical part of it. Kiwinjo kata ni dwaro, just be eager and make good friendship with these lecturers. Because lecturers, they are also friendly because they are also parents backed where they are coming from. So Sami, you make good friendship with lecturers. To opportunity ko come, you can be favored because you don't need studio is one, but you should be serving more than 1,000 students. What can you do? Now you maximize any opportunity you don't waste. Kaka samoro ngat machielo nyalo changamke gik moko machielo ka imbe changamke line nino, and always learn, try to be eager to learn more. Penji kaja first year, penja neja second year, what has been going on in the field in your area of study and how they are maneuvering. Kaka ngato dwaro kony moro amora kaka konya yudo. And I'm happy ni kama kaka wan wajopuonj wajoma somo puonj. Ibiro yudo kilosonu a lesson. You teach your fellow student. Lecturer obedo piny, monitor what you are doing. Koro yudo ka same dhie field en gimoro ming'iyogo. Koro they just maximize the opportunity magiyudo and they make good relationship with the lecturers. They are not supernatural beings, but they are just normal human beings. Yeah. Haya adwa ni mak parono gi kanya kwa Ramogi Ajwang wakao yuyo madundo gisani kendo ka waduogo otemagi abobedo kasomo ikinde makoro waduogo etelo mogik etwak marwa chenro mar mbako romo kikidhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Dwe maraboro ni waruaki mondo iriwri kodwa e injili ngima. Kawadhialo Camp Meeting 2025. Thuond wach en kik chunyu parre. Wabiro puonjore gik mathoth kaka puonj muma maler, rito ngima joot kod thieth. Kikibari, wabobedo kod jotich Nyasaye mabiro wuotho kodwa nyaka giko mar nyasini. Sawo mar kiche en mich nikech en gweth makende ma Nyasaye omiyowa mondo wakawe okang' makende mar pare mondo kik wiwa wil kode. Warwako ute e Camp Meeting 2025. Kik bai. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang e telo mogik e twak maro e chenro mar mbako romo kama twak kae kod jopuonjre masomo e mbalariany mopogore opogore kotudore kod wach mar jopuonjre madonjo e hikgi mokwongo e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Asomo kukum ote kendo ma nyakwara Mugia Jwang chwalonwa Calvins Ochieng wacho kae ni Pwani University nitiere machiegni gi wath mar Nam Chumbi raha ng'eny. Odhi mbele kocha ne achiel kuom jopuonjre ma Pwani University wach mar Indian Ocean nyaka student bed ne akicha mondo kik gikel disappointment ne jonyuola. Mago mana moko kuom ote ma nyakwara Mugia Jwang medo chwalonwa okinyi makawuono. Kwa dhi mbele kod twak marwa Cindy karwa kie twak. Relationship winjo bed e yo machalo nade nyanya to e kind jopuonjre kod lecturers. Nikech yudo ni e mbalariany kacha nitiere weche mopogore opogore matimore e mbalariany. Nitiere jopuonjre moko ma en chakre semester chakre nyaka semester rumo okodhi kate class somo bendo ko soma penj ko chopo tineno ka okalo penj to ko somo matin ni nyalo bedo ni nitiere kako gajore kod lecturer magi gik matimore okonyalo wacho ni gin miriambo. Kata kamano relationship kata tudruok gi lecturer winjo bede yo machalo nade mar mondo mi Jennifer gi Stacy madonjo e mbalariany sani obeda ne kod ng'eyo ewi kaka winjo bede gitimo kiko bed ni obedo siep moro ma ok owinjore gi lecturer mapuonji. Oge relationship ma paro mana moro madhi miyo wa inyuomo wano koro okay gima nyalo wacho kuom relationship with lecturers Stephen owacho ni lecturers gi gin kaka jonyuolwa koro sasa mi interact kod gi in a way ma ing'e ni mae ng'ama duong' ni number 1. Number 2, respect to your lecturers is paramount. Because the moment ma ibedo gi an issue with your lecturer, believe it or not, they have a way of making you suffer in that institution. Ginyalo miyo ki graduate, ginyalo miyo your marks obed missing for whatever reasons. Koro number 1, onigibed gi a very respectful relationship kod gi. Mara rio, Jija wacho gani ntiere marks moko mar sexually transmitted. Kaka nyiri ma mbesena ok daher ni udonje gi kailago. Work for your marks ma ka in gi evidence of maybe exams mitimo, cuts mitimo. Ka in gi issues with your marks, inyalo go through department heads. Okochuno ni nyakidhi to that specific lecturer. What I'm saying is try to avoid sexual relationships with your lecturers. That is not na very good balance for your studies. Mokwongo ibro bedo gi some stigma nikech students are bound to know ka in gi weird or a sexual relationship with their lecturer. Ntere aka jibro ng'eyo. Ka jong'eyo ntere aka gibro approachi. Ntere aka jibro bedo ka wewi. Gigi tete bro duogo back to stigma. Ibro feel very stigmatized. Kasti donjo into depression. Kasti donjo into drugs. Kasti negori. Iwenjo that sequence. Koro try to maintain a very cordial relationship that is respectful, that is professional. Ma ingegi midware school kachacha. Kasto these lecturers ka ibedo machiegni kodgi gima ginyaloga konyigodo by the way gin recommendations for jobs ka in ng'ama ja andiko kitimo articles they make recommendations for you but again they can hire you for their personal
use. That does not mean ni koro i-maintain a certain relationship that is very weird or questionable to with these individuals. Tamata might be very professional even in your dealings with them. About classes, try as much as you can mondi attend classes go. Nikech you will pay dearly. Ka jitimo penj to in maybe because or maybe the threshold monegi meet mondo idhi tim penj no. Ntere lecturers mako ki meet maybe 78% ama 80% class attendance okitim penj no. Korina no mano bro gigi moko kaka supplementary special exams magi chaki chulo. Inano kichaki medo ting ne iniwon kendi chaki medo ting ne janyuol ni. Try to avoid all those issues. I-maintain managima is reasonable, professional, what is structured really. Mano kende gima danga wach. Timulo wach moro kanyo mabende adwa ni apinja ne Owira karwa ketwaka. Iwinjo kanyo ka Cindy owacho ni seche moko ka okibe seche moko kuom kena wacha ni hawi marach kata hero mar ngato kodonjo osiep kod lecturer mapuonje to nyalo miyo kata ngato bede donje depression. Mano manyalo miyo kata nyithindo moko kaw ngimagi oko kata koro weyo school kalure kod depression kata paro mangeny ma ngato ntiere godo. To bende no ka janno amoro kae to ni Owiti ngisa kae ni page na gi ane to depression ere kaka gi manage kaka jopuonjre kalure ni sometimes life at university can be hard. Owira. Yeah, en adieri ni depression nitiere universities. But university nigi special centers maji bedo guided gi guidance and counseling. Ka in gi problem mora ti nyalo dhi gi to iyudo kaka ikonyi. Ma thothne depression uyudo ka thothne go ga introvert. Ng'at ma en gi shida to kodwa no gole. En shida yo lingo da linga for to be honest. Ibiro konyi nade ka in gi shida tiling. You speak it out and then ing'iyo kaka inyalo konyi. Inyalo dhi kata guidance and counseling centers ibiro konyi. And then just to add something on what Cindy said about sexually transmitted grades. There is something that is very common in campus, especially to the lazy girls. And then you okdwar tiyo matek. Jamachuo talk team. It is maybe they do, but in very rare occasions and puka winjo. Most cases again maginyiri. Nyakodwaro shortcut, odwaro first class, but oneno ka wi ok nyalo miye first class. Omanyo plan B. Ka oseyudo plan B bas. En transcript rewacho first class, but kiwinjo kata kako wuoyo makata japasa moro kodo to mana huruma. Koro our ladies, our girls must learn to work for what they deserve. And then kidwaro to add something again, kidwaro gima beri lecturer. Ngero moro wacho ni ok inyal chwado dhiang' tidwaro chak kuome. Kidwaro gima beri nyaki bolri nyaki yere. Ok apar kinyalo bedo osiep lecturer and then ichaki fail. Ara penjara ni koro redo ni osiep mane kidu kode. In osiep a professor, for example, you need to fail. Bedo siepne, I believe ni ekone to jatelo ma itimonade professor mai de nango tanyalo timonango mondo a succeed. Otherwise dago mpuwe kan. Cindy ntegi medo. About depression, I mentioned just in passing, but inanoka jimangeny youths mangeny sani odonje depression. Maybe gikmoka finances, gikmoka issues back at home contribute to depression ge. Gimana dawacho ni ka in gi osiepe ma ong'ei kaka intiere, friends who are invested in how you feel, your emotions, your well-being, gin able to call out, point out rather, ni Cindy ni kata Owira kata Stephen is not okay. Gin magi take the first initiative. Normally ngat men ga depressed ok bi chung cheng moro to wacho ni ungeni ya an okawinj kama. No, they don't normally feel it. Gimagi winjo is just an obsolete form of pain from inside. They can't explain. Koro mondo gi point it out bedoga matek sana. Koro osiepeni give family ni jok mi relate godo on a day-to-day basis are able to point it out maginyisi ni ngane tok ni maber gin ma they will initiate the process mar finding new help. Mano is for depression, even for drug abuse. Moro kendo mana dawacho school can be intense. School can be so intense
sometimes I feel you're drowning, and this is not to scare the first years, no. Avenues, letting out all this stress, all this pressure is number one, having fun. Number two, your family is your strength. Koro kai feel samoro you're overwhelmed by school, take a trip back home. The bedgi family the bedgi your father, your mom, your siblings. Beda nekodgi go anekodgi mbaka. Ntirega a certain sense of relief maka ibedogi family ni tiyudo. Koro Stacy and Jennifer, every time you get the chance, temuru mondo you keep your family very close. Moro kendo madang konyu. These phone calls me make to your family every day or weekly or whatever way me bro decide need to contact your family. Make sure nigin worthwhile. Yani kagi moro timi okikibed ni kori luoro baba kata mama makoro kinyanyise ni mama gima kama tima kata kama tima nikech ka in kachacha rest assured ka in hostels gikmo tuoche moko dhimaki skin infections nikech you share a lot of things jomanyiri nyalo yudo urinary tract infections koro ko kin ngat moro man machiegni gi parents ne ibro yudo ka there's a disconnect ma ko bedo to okinyal address those issues kodgi koro make sure you take breaks, make sure you're having fun in school, you're studying all the same but you're having fun, and ensure your relationship gi jonyuol ni kata joma ni ot ka jonyuol ni are a bit too strict to not entertain nonsense. Ensure ni maybe an older sister, someone to fall back on. Mano nyalo konyi sana to manage the pressure mar school because it gets really intense, especially if you're doing these complicated courses. It gets really draining. Stephen, angeni mbente ntigi medwa medo kapok watiko twak marwa. Madam medo about relationship between the student and the lecturers. Joyce, what is there that is very true is that people will address you now, you dress yourself. So when you go to school or when you join those campuses, how you are dressing yourself. Kakiruakori. Gikakain matters a lot because there are some people who are saying my dress is my choice. And that thing, ene gimo uketoa andaki aina. Koro ngere design mangato katakuneni to this is a serious student. Lecturer even ka en giparo moro mopogore obroacho ni this is a lady of standard. She knows why she's here. Koro nyakomi respect. Koro what I would like to request our first years, just dress properly. It will make people address you that way. Another thing, I watch depression. Depression, sama koro jo first years donjo. Mapod ni dala, da kwa jo nyuol mondo bed kod gi machiegni. Gibed open. We know that we have extra introvert and jo uwoyo. Koro the introvert students. Watema ne kaka wabeda ni machiegni gi jo nyuolwa, to watema ne jo nyuol bendo bed machiegni kodwa. To sami this school make friends. Koro neno ka friends ni nyalo wacho ni ngani to kawuono kako react, chani there is a problem in him or on her. Koro samwa loso wabedo machiegni gi nyithiyo watu wagore sim, ke jo nyuol moko mok go sim. Nitie moko mako neno simbi to ajwan koro da kwa ya pesa. Koro neno samoro nitie problem. Modwa no reach to ko ne simbi ngani flash akai ma koro flash pesa ne room. Samoro idwa mana ng'eyo ngima gi idwa share ya mam nitie gima pitia en magi because we are very close to them, but you find then jonyuol boko be keto high expectation on students. Iduoka gi first class. Ko ke yudo we will not talk. Ko yudo ka you are going to fumble. Yudo ka the moment my depression you are in through that depression result to say duogo. Or you know can make call the first thing with the pager is my grade. Ko yudo ka you fear. Then I just want, and nowadays most of our parents are very professionals, so they handle us with a lot of professionality. What ni mogik Stephen kachako kodi ka watiko twak maro kinyi makawuono thuolo mar orumo. Wachna mogik daer mar kwayo nyithindo majoin ni waket Nyasaye mbele. Everything we start with God and we end with God. Before you leave your home, can you take a picture on where you are coming from? Because where you are going to meet people from different backgrounds. Kindly take a picture of where you are coming from. And lastly, I would like to pass the greetings of the president of our university, that is Vincent Odiwuor. Omor gibiro naka kendo rwako kendo kwayo ne nyithindo madonjo St. Paul Monday
hawe maber ka gi travel. Erokamano. Erokamano ahinya. Wira, wachni mogik ka watieko. Erokamano katieko, adwa kwayo ne joko first year modonjo skul hawe maber. Akwane nyaminwa Sara Nyango from Maseno University hawe maber. Nyasaye ometelne kendo Nyasaye otelne un bende sindi gini. Ne jopwani Nyasaye otelne weri gi wache beach. Nyaka dhi e beach bede bath aora, bede bath nam kati tigi float. Jonyuolna Michael Owira gi Alice Okinyi ago erokamano. To mogik ok dawiya wil moko amos Owira. Owira jariat jabucha achiel kende mani riat kod pala. To mogik kabisa en Calvin's Ochieng mano wuod Karachuonyo. Ago erokamano. Erokamano ahinya. Jennifer, wachni mogik ka watieko kinyi ma kawuono ka iikori mano mar donjo e mbalariany tarik 1 dwe mar 9 higani. Erokamano Joyce. An katieko awacho ni I want to say thank you and I'm really happy that I'll be joining university. To my mates, thank you for the advice. I really follow the advices that you have given to me. Thank you for everything. And I want to pass my greetings to my shosh, La Odembe, my mom, Millicent Adiambo, my siblings, my aunts, and my dad, Willis Odembe. Thank you. Erokamano ahinya. Stacy, wachni mogik ka watieko. Katieko, adwa wacho joma watona join. Adwa nyiso ni uket Nyasaye mbele. Ka ionge Nyasaye to onge kaka idhi chopo mbele. Nyaka ibed gi Nyasaye mondo mi favor, the grace and the hope to live in life. Kech sani kumol engima masani, we just live by hope. Mano adier, mano gima aseng'eyo. To adago erokamano joma osekonya machopo kuma nitie sani, madonjo university, ma abiro kae nyaka kae kuma nitie kawuono. Pok na imagine aja bedo kae ma wuoyo e TV kata bedo jafwambo, ada bedo jafwambo, but sani an kae. This is a very big opportunity for me and I thank those who has helped me to reach here, and I thank you all. I won't mention them by name because there are so many. So just for it, start my mom, my dad, and all my other friends and relatives, I want to say thank you for helping me reach at a certain point at my life here. Thank you. Erokamano ahinya Stacy. Cindy, wachni mogik ka watieko. Just wacho mang'eny. Ado wacho mana ni first of all, you have to put God first. University can be crazy. In everything that you do, first of all, you're supposed to know who you are. Oneging'e ng'amain, kamiae, mago duto. Mar ariyo, university is meant to shape you for the life yenye inakuja after that stage in life. Tem matek mondo you shape your life from that experience, mar that 4-year period. Jomatimo 5, jomatimo 6 years. Just try and get a line moroma inyalo luwo in an everyday kind of situation. Mano marario marade ka winjo ka joro mos. Koro. I want to thank everyone who has enabled me to be here in life. My uncle, my mom, my sisters, my brothers, everyone, even my friends. Just thank you guys, and I know you guys are tuned in, and I'm so grateful. I feel so blessed to be here. And yeah, thank you, Pia, for having me, although I was a bit late. I'm sorry about that. And I wish you guys all the best, everyone who's going to join. It's such a fun experience, but it can be hectic. Just balance both. Yeah, that's all I have to say. Erokamano ahinya Cindy, Stacy, Jennifer Wira, kachel kod Steven. Te wach mahili, tuole borumo, mapiyo piyo. Imiya tulane ma wakwongo, dine uromo. Koro kako ni okamuso mama dango kubedo maber. Mapiyo piyo, watieko. Amuso mama na, Grace Akinyi Andele, Lucy Andele. Tabedo nyithi mine adek, nyithi mine madhi auchiel. Koro ok dak wan gi te, nitie mine na moko bende yakono. Kuka wan gi min to min mzee amoso gite to gi osiepe na mane school ne gioro ni ginyisa ni monda taj gi lakini gidhuro gikawa kawa mos to baba Pope
ofulo ya kendo amor. Nyasaye mad gwedh gite. Erokamano ahinya uduto kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubibo wabed kod twak mong'ith. Twak obedo makare ahinya. Uchwalo paro mang'ith kendo paro makare ne jopuonjre mabiro bedo kariwore kod mbalariany. To maduong' mogik nyakwara Mogi Ajong mana kaka iwinjo ka rawere mana ntiere godo e studio kae okinyi ma kawuono wacho ne jopuonjre madonjo e mbalariany giket Nyasaye mbele, ging'e ni e mbalariany kacha gidhi somo, to somo ma gibo bedo ka giwuok godo kacha, experience ma gibo bedo ka giwuok godo kacha ema biro bedo ka shape kata yango ni ngimani ma mbele biro bedo e yo machalo nade. Omiyo keturu maino usom matek mar mondo mi une ni kik udisappoint jonyuol ma omiyo uchopo kama uchope. Nyakwara Mogi Ajwang, erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka nachak chenro okinyi ma kawuono saa 12 mar okinyi. Sani koro aneno kanyo kodong' mana dakika mago maderom 9 kende to rom saa 5 mano mar onyango. Matiende ni twak marwa kaachiel kod chenro mar Rupiny kaachiel kod mbako romo orumo gi kanyo. Ibed kod odiochieng' maber nyaka kendo warom juma manyien. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.